West Ugenya Ward nobago ng'anyo mamuol mar golo ywak margi ewi chal marach mar apeyni e gwengego. Kotelnegi kod Paul Juma, jopiny go noywago chal marach mag apeyni matudo gwengego, gino mabende oserocho chenro mag wuoth kaachiel kod ohala. Giwacho ni kata jopuonjre osebedo koda wich bar e dhi e skul gi kaluwore koda rach mar nderni. Kata kamano, MCA ma West Ugenya Oduor Odongo oyie kod ywak makamano kolero ni osechako chenro mar neno ni okong apeyni makamago maonge lewo. Wan gi sida mar ndara. Onge kaka wakonyre nikech kata ka koth ochwe wakowo rahia nikech rahia nyalo lor kata gi pi. To onge kaka rahia kal budonj e skul pap olang'. Koro wan gi sida ma onge kaka wakonyore. To tiendewa bende obam nikech wan mon moti. To koro kaka wawuotho odhierowa. Wasego kura higni kochakre higa 80 ka watero ondiek. Wagoyo waduogie wago waduogie to ndara onge. Koro wakiaga ni joma wateroga gi wateroga jomuofni koso wateroga joma ok nen. Wakwayo sirikal orangnwa ndara marwa ma Nyandwir wachal joma odak e chula. Wabedo neglected. Wakia ni wan jo West Alego to wakia ni Nyandwir village ni West Ugenya. Dwar jotelo mondo koro onyiswa mondo wabed kwang'eyo ni koro wachak rango West Alego koso wabed West Ugenya koni to ng'ano jotelwa gi ok winjwa gisebedo ka giketwa chien weche mag barabara weche mag dongruok gimoro amora. Wach ndara ma Nyandira ang'eyo kendo ok gin gima wendo gin gima nyien kuoma. Wasewuoyo kodgi several times kendo osebedo mentioned e public participations kaka giwachono mak mana ne kaluwore kod tin mar pesa mabiro e county nyocha ne pok omiye priority but sama owuoye ni to ok onego gi complain nikech nyoro waloso budget ma pok otiek loso pod odhi nyime koro ok ginyal ng'eyo ni ok oketi kata oketi omiyo an kod geno ni sama wantie ni gi budget miloso ni ndara no ibiro lose kendo ji Nyandwir biro bedo mamor ahinya. Tend kaunti ma Baringo kotude koda riwruok mok mar piny owacho mar Find DX Kenya ochako ayanga campaign mar golo remo mabiro ringo kuom thuolo mar ndalo 3 ka gigeto skunde mag